adier kochopo kama ni nyathini manyako dak keti piny blos kodi, there is a problem. Yes. Nikech kinde makamago kaka miyo ka samoro ikiani nyathini neno malo to ka nyathi oseneno malo ok onyalo kata mana gamo ich. Aparo ni chopo kinde nikech wadak e piny mabende kata mana sani neno malo ineno ka nyithindo kata mana mane school lower primary kata mana grade 4 grade 3 ingene del bendo pogore ntiere moko ma yudo periods ka gintiere secondary. Aparo ni jonyuol nek bendo bedo thuolo gi nyithiwa hinya nyithindo manyiri kanyakla kod nyithindo machuo bende kik wegi oko nikech nyithindo machuo bende ntiere gi chindade mopogore opogore. Ang'eno kinyi makawuono nek bedo gi jal mong'ere kaka Collins Ochieng noyudo weche mok nonyal geng'o omiyo kinyi makawuono nok onyal chopo e studio. Kikolo se nyithindo manyiri ahinya nyithindo machuo thuolo margi to ne kanyeros nyithindo machuo nen oruecha be mane wawacho ni ati onego wakel gi kamoro achiel nikech as much as nyiri safa chuo gi be safa a lot. Iyudo ka seche moko nyathini kende okwayo gimoro kuo kuom janyuol ongego kata nyise ni aongego isetieko skul ne kaka ipangri kendi. Koro iyudo ka gidonjo e timbe moko ok ber. Kiny gichako kwalo gik ji ndara, kiny gichako yware gi njaga. Koro giba wasebet ka waparo ni ka wakelo gi kamoro achiel. Waonge nyalo maduong' ahinya lakini matin ma wan go ka wakelo gi kamoro achiel. Ng'ato nyiswa ni in ka ng'ato mi chance sani inyalo dwaro timo ang'o. Koro gimonyalo dwaro timo we look for means and then wane kaka wanyalo konyogi. Yes, ka ng'ato dwa doki school wan gi vocational school. By the Safaricom nokonyowa sana nokelonwa masinde mek tueng'o lewni. Koro joma dwa doki school ng'ato dwa timo tailoring we give him or her a chance odhi to timo tailoring neno to timo. To ng'ato nyalo penjo ni sis bros Rose uyudoro kanye bere Feza no senyiso wa Dream Girls kama giyudore. One Tasia stage. Wan gi office Tasia stage kanyo to wan karibu wadil gi jema kwa Ruben kwa Njenga, Pipeline, Tasia, Kayole. Nyaka Gidon. Manyiso ni thothne ung'iyo kata na maino uketo kuonde ma jiodak kata na kuonde ma jiodak mayuto ji ma ji mapenya nitiere sana mago ma joma wadi in fact mago ma joma wadilgo joma ni piny go sana joma ni vulnerable. Yes. To ang'eni penjo biro bedo ka wuok mang'eny nikech kinde ka nyithindo manyiri ahinya komako iye momondo nena chiedh dade mabende biro nikech ka koro sega moremo dhi kata mne sikul beda chiedh nade koro bende dok kata mane sikul bende beda chiedh nade nikech koro neno ka gima koro ji osewei osedhi mbele gi syllabus. Aparo no kinyi makawuono kik wawe nyithindo manyiri maket kod mano bende chien ka bende nyaka wajiwgi ni geno nitiere nikech wacho ni mako ich bende samoro oken tuo donge nikech wang'e skunde mamoko ma bende nyithindo dhiye kata bende gen gi ich en mana na kwede ema ng'eny akwede maket kod mage akini nyalo tiek nade kanyalo mna chako kod Faiza.